Josiasa motenore gi riwruok mar Kenya Kwanza ojiwo oganda jo-Masai modak e kaunti ma Kajiado mondo were kod jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua magiseye kuom chiwo singo maonge korgi. Jotelogo ne onyiero limbe ma Gachagua nyocha otimo e kaunti ma Kajiado ka gilero ni onge konyruok moro amora ma limbe makamano ne omiyo jodak ma Kajiado kopogore gi goyo oporo mar siayo oganda jo-Masai mondo okwed sirikal mar Kenya Kwanza. Mopogore gi Gachagua, josiasa masiro lwedo Gachagua mawuok e gwengego bende ne oyudore kama dinya ka iseyogi kuom tiyo gi jopiny e chopo dwachgi mag siasa. Jotelogo ne loso e nyasi mar konyo rowere, joma mine kod jomodak kod ng'ol mane olos kod jaod bura ma kaunti no Lea Sanikaire. Wakisema ya Ruto sio ajenda ya mwananchi wa Kajiado. Mtu akija kupiga siasa Kajiado aje akutajie mambo ya maendeleo ya mwananchi ambayo ni ajenda yake na manifesto yake. Na mimi nataka niwaombe, kwa sababu kwa mikutano mnapenda wanasiasa wakiwachekesha, lakini nyinyi ndio mnachagua hao watu ambao wanakuja kuwadhulumu. Mimi nataka kila kiongozi kwa nafasi yake akirudi akitafuta kura muulize ni nini umetufanyia. Kwa hivyo leo kikundi yako ikifaidika, jua mkono wa rais uko pamoja hapo ndani. Na mimi niseme tutatembea na nyinyi kwa safari moja. Mheshimiwa, leo hao wamama wamezungumza hapa. Wamesema ile laini tunawaonyesha watafuata, maana wameona mwangaza na wameweza kuona kwamba serikali ina faida kuwa ndani ya serikali.